Oguke, in korka kori akia ni paro nang'o chenro ma koro osewuok oko ayanga mano mar temo tego duond bura mar ODM mar mondo mi kik obarre kaluwore ni jomoko osebedo kawacho ni ODM nyalo barre. Kata kamano Oburu Oginga mane koro omi lemo mano mar bedo ogai mar ODM ma Kojolo temo matek ahinya mar mondo mi oket odgi kamoro achiel kendo en oseyangore kaka ng'at ma bro miyo ji duto thuolo ahinya ahinya to jogo mabro bedo ka laro otiko mano mar ODM. Kila ng'ato oseyangore ni bobed kimiyo thuolo mano mar dhi e nomination kendo ng'ama oyombo ma jopiny oyiero ema obed ka imiyo otiko. Bende ibobed ka itege e yo makare ahinya to gi chenro masani bende nitiere mar temo lombo jogo manitiere e duond buche mamoko mondo oduog e ODM. Oguk. Erokamano Joyce. Koro anya wuoyo sani seche ka juok baba ne lor. Juok baba koro osetieko lor. Gima anya wacho ni an a believe e ODM. Kendo kata sani an e youth leader mar Kisumu County mar ODM. King'iyo age mar youth bracket to wan e youth no. I believe ni ODM otegno kendo ng'ato ang'ata maparo ni koro absence mar baba mar Raila Amolo Odinga dhi miyo ODM yukni aparo ni mano ng'ama oparo paro marach. Jomong'eyo kata chien kanyo joma nyocha winjo Oburu Odinga nyocha iluongo ni youth leader. To ji mang'eny japare to ng'ato jaduong' motini ma kata oingo nyaka Raila gi age iluongo ni youth leader nang'o? Youth leader inya bedo youth leader in age, inya bedo youth leader in body, tinya bedo youth leader e wisdom e wiyi. Koro Oburu Odinga nyocha en youth leader kata sani pod en youth leader e obwongo. Nikech out of joma nie ODM gi te Kanyo ema kelo e story mar Babu Owino miwacho ni. Chien ka Babu Owino nyocha obedo vibrant mowacho ni owetene ok dwarne maber. To adier ka nyocha wang'iyo e ODM, nitie jok manyocha dhi nyaka e Twitter, an elected MP member, to odhi kacha to oyanyo Babu Owino. Kendo owacho gik moko ma wan kwang'iyo. An personally I believe kata during student leadership na, ang'e ni ka Babu Owino ok otimne maber, to kata an owuon e ODM ka ok dhi timna maber. To sama opare, to kata wan owuon, idhi parwa, to kata nyakwa kama student leader ma KU ni, en gi future ni one day kawuok e student leader mar KU, gi jok manie toka gi, chieng' moro nayud kuma anyarawe e ODM. Oburu Odinga sani e ng'at ma wisest e Kenya ka. Nikech gima nyotimo no, gino sani king'iyo kata e social media, wan kaka Gen Zs manie, kod millennials manie mbui, ibiro fwenyo ni sani Oburu Odinga nigi more following than any other person manyocha nyenyre ni en jatelo e ODM chien kanyo kanyo cha baba nitie apart from baba. Nikech en ma koro chiero juog manyocha lal cha. Nyocha iyudo ni most of the youths, most of the Gen Zs nyocha wuok e ODM ka gineno ni ka koro ng'at mani mbelewa an owuon ka nyocha wan e university anytime ma ng'anyo dwa wuok ma wach lecturer kaneno ka Babu Owino osegolo memo to ang'e ni idhi chul jogo. To adier ka Babu Owino osegolo memo to Mount Kenya ji osewuok, Nyanza students owuok, Nairobi ka students owuok oko. Nyocha wang'e ni mae ng'at ma nyalo fight for our rights. To ka nyocha waneno ka koro ichako bage itere kama kama to kata wan wan e ODM to wakoni koso kae antie ne tiyo ne ng'ato be future na ni ka to gima Oburu Odinga ne otimono gino chiero ji mang'eny kendo juogi cha oseduogo ji ma kata sani king'iyo ji mang'eny are willing mondo mi ochung' kata gi ticket mar ODM no. Lek ma nyocha lal chien kanyo. Ka biro e weche mag telo kaka ODM, ji mang'eny wacho ni baba nyocha owewa e government. An adwa divert opinion na matin nikech e siasa ka nyaka ibed gi mind ni. Number one, e siasa ka I'm both a follower to an be an gi following. Manyiso nang'o? Anyalo listen, anyalo winjo gima jatelo moro wacho e Kenya, siasa mar Kenya ka, to at the same time an gi joga be minya winjo gima wacho. Koro emomiyo anytime machung' ni adwa wacho gimoro, nyaka ne ni okay, awacho opinion ma ng'ani dwa winjo, en jatelo mobedo appointed kata obedo elected. To be sama awache ni jok manie toka kata student manyocha chung' ne, to be are they in collaboration gi gima adwa wacho ni? Joyce, apani e iwa ka. An achiel kuom jok ma kane Azimio through Baba ne dhi e ndara mano during high cost of living 2023 nwadhi e ndara kendo mokwongo kwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model omakwa Chest House moterwa Central Police Station kawuok kae koro mako sasa Nairobi ka koni wadhi dala Kisumu wadhi aywe kachopo Kisumu ni ema